Jodak madhowath ma Missouri osidho yie manyasani mabiro kelo yot e yore mag wuoth e kind jodak mag gwengego ma Missouri e kaunti ma Siaya kod Mbita e kaunti ma Homa Bay. Mari en tok jodak ma e gwengego riwore kanyakla mar neno ni giyudo fungruok ma kamano ka gin kod geno bende ni tudruok kod dongruok e kindgi kod kauntis ma kaluo biro bedo maber kaka yor ohala. Yie manyasani no bende orwaki kod jogo mamoko matiyo gi yore mag wuoth kaka apaya, ka giwacho ni obiro konyo e duoko chien dhungruok mag bedo ga e kinde wuoth momedore. Ma bende wasegombo for long mondo ne wabedgo kaka jo Missouri mondo ease our transport sector. Wafwenyo ni kaka wayudo this fiber boat obro bedo safer, reliable kata moloyo obro bedo sustainable yor transport sector. Bro keto yore mag ng'weche pi bedo mayot kendo mapiyo. Obro jiwonwa yore mag ohala matudwa between Siaya County gi Homa Bay County. Ji bro wuok ka Homa Bay kaduogo Missouri koni kadhi timo ndeni makoni makage kacha e Siaya koni. Same to joma koni bro dhi timo ohala the other side of the county ma Homa Bay. Koro an nyamor kanya winjo ni fiber water bus obiro nan kode gadier nikech ng'enyne an atiye gari mawuok Kisumu saa 2 mating'o jogo ma jotich madhi Mbita. Koro amor ni jogo koro kabiro go to kabi kalo kadhi Lwanda na wegi koro kabiro Missouri ka. An gadier ni koro gibiro to gidonjo ka saa 2 gi dakika moko 15 en Mbita. Wago erokamano ne biro wa mar fiber boat nikech seche moko yudo ni customer obiro adieri en ng'ama dhi the other side to onge kako nyalo kalo samoro dwaro chiemo sani koro wan maber nikech kobiro mo kawo chiemo to bro dhigo piyo piyo kocha kokokethore.